Jomoko penjo ni kaka doho nogolo chik 2017 mondo bi yudo gi yiero, bende ginyalo chako timo mano kendo? To ponono ni doho ng'ado ni loch mar William Ruto en loch ma oluwore gi chik. Geno mar bura momako kawuono ni kanye, dhi kanye? Ing'eyo kawuono ne wachur gi sanduge ating'o moro mawinjo mana ka onding'a mawinjo ka dwa mbwatore nikech wachoko gi kaka duto. Yes. Mit wakel ne doho mondo jopiny one. Nitiere weche ariyo ma adwa ni mondo wawinjre. Achiel, nitiere kaka wach ma ng'ur mar Azimio. Yes. Ma otel negi Raila Amolo Odinga mwaketo e doho konyo jopiny oganda to gi piny duto misema mondo osom adieri weche mane nitiere e Bomas gi weche yiero. Mano very important nikech nitiere gima iluongo ni public court. Iwinjo jopiny gi endi be nyalo ng'ado buchi ma koseng'ado buchi koro kata wan joma wacho kisungu mang'eny gi kisungu mingi kata wawachi to japiny oseneno ni mae kuma adieri ne nitiere kata kae ndiye kama ne richo nitiere. Omiyo adieri en gima ok nyal di e wi mesa. Omiyo achiel kuom gik ma dongo manitie en ni koro wapedhe ayanga ma kawuono kidonjo e mbui mar kotini kata kiny onegi som kendi ke in gi thuolo mar somo. Kiki wach ni jakom osesomo koro kwachaka somo wang'ni to koro somie mondo piny duto ong'e, pinje ma oko nyaka international world ong'e adieri kuom gik mane nitie. Mar achiel. To mar ariyo, mondo doho mondo oyude adieri mar wach manitie. Ing'eyo 2017 yes, ka ng'iyo sani endi to igalo mana ni picha dwa chalore. Ido mana ni gini dwa porore gi manokalo. To 2017 ne pod wan gi ginane no wan gi sira mang'eny sechego. Piny notwere to nikech nogoyore agog joka. Koro agogo ni romo gi mwamba. Emomiyo ne wan gi lweny ka ineno ka piny ne otwere kabisa. Makata naka koro akawo mumba manomiya gi kwarwa nyakwamba kanowera ating'o amiyo jakom mochamo nyaka gi bugwer nochamo go yot. To mano nwatimo nikech ne koro ne piny odhi ochopo kama ochopo at the wall. Yes. Ochopo sigingi. Yes. To ediere thuolo gi waseyudo lessons mang'eny. Yes. Puonj mang'eny waseyudo. Puonj mang'eny ma ineno ka Raila osenyiso en puonj mar subira, horruok, kod dembruok, kod paro maliw, kod bedo jambetre, bedo statesman. Kidwa ni mondo itel ne piny itelo ne gi horruok. Omo ni dwa goyo ang'enge tinyalo ng'injo gik mang'eny. Mago puonj ma neno ka Raila osebiro go, ma kineno Raila mar 2017 yes, gi Raila ma sani 2022 opogore mabor kendo ok nyal pim. To weche to chal achiel. In achiel kuom kinde mag Azimio.